Ja-ohala manoyudo lal kaluwore gi tulo kod kwe kinde ng'anyo ma Kisumu koro jiwore mar chiero ohandgi. Ja-ohala go keto geno ni twak ma ichani kinde jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga biro kelo kendo duoko kwe pacho ka. Millicent Adhiambo miwa lerno koya kaunti ma Kisumu. Kurudi vile nilikuwa ni ngumu kwanza. Kwa kwanza wakati wa sasa kuna mtu yoyote anaweza kukusaidia, wala kuna pesa ambayo tuseme nimeweka alafu naenda kuchukua, hakuna. Rasmali yangu yote nilikuwa nimeweka hapo ndani. Endalo ang'wen nyaka ne jonjore monj moko kuom dukni moketho kendo yako mwandu johala e kinde ng'anyo mani obagi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Kata obedo ni gikwano lal, okang' mar chungo ng'anyo oduoko geno ne johala e boma ma Kisumu kaka Hassan Osen. E alwora ma Juakali, gedo dhi nyime duka mar jamia mani omonji kendo yake mwandu ma weg ohala wacho ni nengo gi dirom siling milion 15. Hassan Osen, ma en wuon Jamia Supermarket, ikore ka ugeno chiero ohande. Tumeathirika pakubwa sana, hata wacha mtu mwenye ameporwa, hata wenye hajaporwa. Kwa sababu biashara unafanya leo, kesho ufanyi, unalipa rent, ufanya kazi. Kama mfano mimi nalipa hapa watu 12 hapo ndani, watu wenye wanafanya ni hapo watu 12. Unaona? Sasa nitalipa watu namna gani? Kwa sasa hivi na repair, natengeneza, hata hivi mashelf ilikuwa imevunjika. So na repair, nione vile nitarudisha biashara yangu vile ilikuwa. Hassan yango fungruok magi yudo kaka johala kotenre kod chungu mar ng'anyo. Tunashukuru. Hii kwanza tulikuwa tunakufa moyo. Kwanza wafanya biashara wote walikuwa wamesha kufa moyo, lakini kwa sasa venye ati dialogue watu wanaongea, iko matumaini. Naona ni sawa. Naomba tusirudie kwa maandamano. Tunaomba waelewane, wakubaliane, maisha endelee kama kawaida. Komachielo, karkano ringre jomotho mar kwe funeral home mayudore Ramogi bende geno chier. Jomaundu ariyo maitudo kod monj kachiel kod yako mwandu podo dinnegi etesendo bila kendo biro chwalgi e nyim doho tarik 14 dweni. Johala geno ni twak mabiro e kind josiasa biro kelo kwe kendo nyayo lwasi makare mar timo ohala kod dongruok. Kata obedo ni ng'anyo mag Azimio nokelo lal mawiyo yugno ne moko kuom johala kod kata karkano ringre ni mar kwe, geno margi mar chungo ohandgi kendo pod ngima ka girito nonro mag obila kod olemo mar twak tok chung ng'anyo e kind kweth mar Azimio kod riwruok mar tend Kenya Kwanza. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ogai mar obila